Investment Promotion Levy manyaka sani koro nitiere atamalo 17.5 mano osebedo koringe kinda atamalo 10 nyaka atamalo 17.5 ere kaka mano osebedo ka wanyalo wacho ni osekelo mano osebedo ka okonyo e bero sekta mano mar loso mwandu koso osebedo ka seche moko hinyo sekta no mar loso mwandu inyanya to mwandu milose pacho kae kitere pinje maoko. CPA Evans. Ero kama na inya Joyce ing'eyo ni the Export and Investment Promotion Levy omedi from the 10% to 17.5%. Gimomiyo ma timore, sirikal ng'iyo ni kopo ni gini omedi kama to temo ba en tax mobedo imposed on the importers, jok moko makelo mwandu ei Kenya. Manyiso ni kopo ni nikelo mwandu e Kenya ka gi nengo moyweyo to ni dhi thiro kembe matemo loso mwandu no e Kenya ka. Ma sirikal ng'iyo nang'o, ng'iyo ni maybe kopo ni wa promote gini kama to wadhi shield jowa maloso mwandu e Kenya ka mondo mi nafese mag tich omedre to kembi mang'eny omed kano mwandu gi ka mondo mi atimre nade mondo mi in terms of exportation omedre moloyo importation. And then in terms of saving in terms of foreign exchange. Gimo watemo wacho kama ni kano seketi at 10%, anyalo wacho ni the balance of the import versus export was like we were importing more than we are exporting. Koro serikal okawo okang' mada temo thirane issues of importing gik moko ma generally ne gin gik moko mwanyalo waloso ei Kenya ka. To gima nyaka ing'e ni that levy endo ko apply to the East Africa community. Kata uchumi manitie within the East Africa community. Gin kembe maoko mopogore gi manitie within the threshold mar East Africa community. Erokamano. Ato nyaka sani wanyalo ng'iyo wechego mago maga